Mano kuom Ramogi TV kaendi wachaka ne mpaka wa mar buch jopiny kama odhi weche malach. Achiel kuom gin wach mar timore Kware, machielo en weche mosebedo ka timore mag ng'anyo. Odhiambo Jiro e wendwa modhial nitiere kodwa kaendi en apisa mar Haki Africa. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano. Odhiambo kapok wadonjo e weche mag ng'anyo mabe timore kiny, wachaka ne gi weche mag Kware. In achiel kuom joma nokuongo chopo kanyo. Wachni mokuongo ni winjo nang'o? Erokamano, ago ni Jaramogi erokamano maduong' kuom luonga kendo kawuono. Iluonga ni Odhiambo Jiro, an ofisa mar maswala ya dharura e shirika makedo ratiro mar oganda miluongo ni Haki Africa. Kendo an antie e ofis ma Nairobi kae. Koro Haki Africa gin members mege riwruok miluongo ni Police Reform Working Group. Mamano en riwruok mege mashirika mang'iyo kaka polise tiyo e Kenya kae. Kendo Haki Africa bende gin members mar network miluongo ni The Missing Voices, mang'iyo kaka wanyalo kedo ni jogo mosehinyore e lwet polis. Wach ng'ato kosehinyore, osenege ama en e osiptal, duonde odi, koro wanie jogo ma temo mondo ogol duondgi oko mondo oda sirikal mondo otumnegi haki. I wach mar Kware ni, Haki Africa bende kwati kendwa, wan kod jok miluongo ni monitors ma wase train kendo wamigi lony makende mondo ging'iyane weche mohusiana kod ratiro mar oganda. Wan kod gi Migori, wan kod gi Kisumo, wan kod gi Ukambani, kila mahali. Koro ncha wan kod monitor marwa ma obende otiyo i community organization miluongo ni Mukuru Community Justice Center, macho miwa signal ni nitie information mochopo nigi, ni nitie mama moro, nyako moro macho leko ni nyamingi manolal oleko ni oboli bugo moro machiegni kod Kware police station. Koro mama no kano dhi ka police station, to polise no winjo wachne but ok nokonye. Nong'ise ni wawinjo wachni biduog bang'e seche bendo leo. To since ni gichane hinye, nowuok kanyo achiel kachiel bochopo Kware kama taka ibole, to yudo yudhe kanyo ma bende tiyo kanyo weche mege garbage collection and dumping. Gisort garbage mobol kanyo. To ng'iso gi ni awani luonga ni ng'ane to adak machiegni kae, to an gi lek. Nyaminwa nolal one month ago. To nyaminwa ni kolal a few weeks ago, to oronwa lek ni en kae. Okudo konyo mondo ang'eyane because adhi ka police to kika wachno ma serious. To jogi no ng'ise ni bas kidwa mondo wakonyi, wach burni to tut ahinya, inyalo manyonwa pesa makamae. No ma okwaye Sh6,000. Buno odhi bo manyo Sh6,000 no bo miyo yudhegi. To yudhegi adier kano dhi piny kucha, no yudo ng'ato, to ng'ato achiel kende, negichak kendo gineno kendo bodies moko. So it is at that point ma our monitor on the ground no signal wa. To kaka no signal wa no, that was on a Thursday evening. To on Friday in the morning, no one could engagement mwaluongo ni the People's Assembly manitimo town kakae. To one was the other mondo wa appear technically, but we moved there, and to our shock it was evident na dier dano no bolie kakachande to ne ken mana ng'ata achiel kende. As we speak now, gendana 19. Mama